tiyo gi ji maratiro kosen odhi kona kona. Nitie kata an awuon tich matimo mbui ni nitie joma wasekethrego nikech ne wayudo ka wachako timo process tiyudo ni kara gimiuso ni en gima nigi mibadhi e iye. Koro samoro miyo nyaka ibe itim your own due process. But adier mantie be en ni mbui gimomiyo mbui bedo popular en convenience. Aken convenience anya wacho nadi gi dholuo. En ni samidware kamidware. Tiyo kode yot. Tiyo kode yot, yes. Tiyo kode yot. Ni ngata e Kenya sani aparo ni almost 80% nigi sim manya donje mbui. To sim en gima ng'ato wuotho go kamora mora. Kata kene tich to en kode, kata kene gari to en kode, kata kene school to en kode. Manyiso ni sama dwa uso gimoro, kanye maber mondo aketie gino nikech ng'ato nyanene kamora mora. Ing'e ni TV kata these other platforms nyaka ng'ato make an intentional decision mondo many gino. Nyaka obed kuma TV nitie eka mondo nene. Lakini oken ni achiel dhi replace moro. En mana ni achiel gitiyo kanyakla. Dhi kawo kuma moro chowe. Aero gimi wacho ni samoro nuchako tiyo gi jomoko tiyudo ka nitie mibadhi mokeye ka. Ang'o matimore seche ma dilo dhi south? Seche miyudo ka ogore ni matek. Untiere gokil kama loka koso dhi e doho utimo nang'o? Nitie sani tinde nitie chon mago gik mane wa face chon iyudo ka kata ng'ato kawo omi tich in kaka gine to kokawo tijino ma serious. Okokawo tijino gi pek moripo bed no kawego. Oketi itiyo kisetiyo be uso ba samoro en owuon onyisi ni gicha otimre maber bwana wauso kendo wauso maber tiji ler. To chopo kama koro indike invoice ni dong koro ni wawinjire ni chula ka dwe miso dwe. To ka chopo chieng' no to koro kodwa chuli. Koro ambasa imanye ise uso ba ji oseng'eyo. Ma ji oseng'eyo nyaka ing'e ni one disadvantage ma wan go ni gimoro ko use TV ka to onge kama ng'ato dhi wuothe ka wacho ni gini mar TV no. Lakini wan to ka wauso to ji oketi gi gino ma in chal ka brand ambassador mar gino. Koro sami se uso in ji romo kodi to dice bwana nchane no kiuso gine gicha ber sana. Lakini ng'amitiyo ne tento kodwa chuli. Koro mane mamiyo seche moko chuni nyaka koro ikaw legal process idhi manyo kil udhi go e court to tinde wan nyaka gi contract. Chon ne ji onge contract. Koro yudo ka ng'ato tiya to onge gimoriwo maka ng'ato wang'u kosana to idokie tinyise ni donge my document mane wa sign manyiso ni noripo bed ni chula kama kata noripo bed ni watiyo kama. Koro tinde ko chopo kanyo to warome court. Yara jalonyo wew man matin. Ere ber bedo gi okil mari. Samoro nitie jok moko mabende gin jolomb oganda to kata kamano gidhi adhiya ma ok ging'iyo ni to po nono gik moko dhi marach bedo nade kae. Bang' timo ohala bang' higni 15 kadhi mbele. Nitie gik ma winjo aseland gi yo mayot yo matek. Gima ng'ata nyalo lokore saya e piny ka mano nyaka ing'e ke jahala ng'ata mak mana in kendi koro the first sasa mitimo biashara gi ng'ata bede andike winjre uru ni kopo na timo nima timia pesa makama to ambia timo nima iluongo ni gimonego bena timo ni gimonego beni timona mano se konyo then sani kembe mang'eny wang'iso ni bed gi okil mari manyalo konyi kata ka ng'ato mi contract ni ndiko okonyi somo mondo okonyi loke ane to bi winje maber nikech seche moko my lord gi seche moko tika giloso weche mikia mokiwinji mabada ibiro kiseni no my lord wadgi manyawi nyalo winji ne wacho no kiwacho and a half winje malongo koro mano gima nyako nego beni watimo. Then number 3 inyalo store document no e gimoro ma seche moko nyalo yude inyalo kete Google Drive ke seche moko manyi kaka title deed sani yudo tek joka jaduong' no kane miyo no kane ok inyalo yude document gi koro inyalo kete Google Drive kata inyalo keto inyalo tiyo gi system misoe modak nyaka higni mang'eny to mera kani lokori wagol ni kama na kane ke sani kikete WhatsApp which sometimes ber but onyalo lal WhatsApp nyalo crack seche moko bedo gi shida koro sami keto kanyo tinyalo yude koro wang'so ji sasa mitimo biashara bende ber gimiluongo ni documentation
sani seche moko jowagi seche moko chokere so ginyalo biro limi seche ko ni wabiro limbe sama gibiro limi onego bed ni in gi document maber mag business mag contract do be nyalo konyi ka weche dhi matek ka en invoice ma kwacho loso ni to kwacho onego bed ni invoice nitie system ma kata bed after 5 years pod inyalo yudo document mari ng'eny ji matimo business gitimo business kienyeji to wang'iso ni kawuono kienyeji ber lakini kienyeji ok teri mabor business madongo maloso milionde e piny ka gitiyo gi teknolojia manyasani gitimo gik moko e mbui kwa mfano kopo ni kelo stock inyiewo soda beach tiuso bende gi kama record ni na kelo soda beach tauso auchiel to mae profit na ng'eny ji ok ng'e profit magiloso ginena the final amount pesa mogik cha mar ariyo kichulo ng'ato employee benitie kamikete system manyalo wacho ni yawa kuom higni 5 mae pesa masechulo talal kata ok ayud pesa bende nyalo konyi kendo mar adek nitie gik mwaluongo ni items kaka mwaloso sani KRA konyo ji nyiso ni inyalo bedo gi items receipt kopo ni nyiewo gimoro to onego bed ni system no nyalo golo ni receipt no mondo imiyo ng'ato nyalo konyi koro documentation machalo kamagi konyo ji to wang'ise gimoro maseneno maduong' nitie jok mang'eny man gi ute mopango seche moko gionge gin e pinje maoko ng'ato loso maber to kigochone caretaker to orno bentie ng'ato aoni onge ng'ato pesa michamo ng'ato be orno busiro ng'ato ng'ini ng'ato nowuok koro ji mang'eny winjo matek gigombo loso gimoro manyalo konyo ji e gweng' lakini to giwe loso gibiro loso e Nairobi koro gweng' ok dongi to gima nyalo konyowa en technology waketo ni CCTV odi kanyo makopo ni dhoth oyaw tineno gi Nairobi neno gi kamoro amora ma intiere mondo ilos gimidwa loso cha mbele kidwa yawo duka ka jakuodwa biro inene CCTV real time kamoro amora mibiro koro kopo ni jowa otiyo gi teknolojia to wanyalo konyore to wanyalo bedo gik maber to wanyalo ndiko ji tije to wanyalo dongore mande gima temo nyiso ji wati gi technology ka en website bed gi website moro maber minyalo nyiso gimoro amora mitimo nikech seche moko ok inyalo wacho gi e dhogi te seche moko ok inyalo yudo time mar wacho gimoro amora miuso seche moko iuso gige yedhe iuso hardware mag loso ot ere kaka ng'ato nyalo biro hardware mari mone gimiuso gi pesa miuso mondo yud customer mang'eny en website ema ji bire sani kwacho nyingi en Robert Manyala gima ng'ato timo odhi o Google Robert Manyala en ng'awa koro kibedo online to wadhi konyi nang'o to wadwa ni mondo yud pesa mondo indik ji mondo gweng' odongre mondo gik maber beyo obedi bende nwadwaro yudo pach jopiny akwarom ga janko tenre kod use mbui wadhi e kaunti ya Migori wawinje ni to paro mane magigo tenre kod use mbui odiochieng' ma kawuono ni eri eka wawuoyo e siwinde mar ohala chenro ma bende wabiro kachiel chieng' tich ang'wen ka odiochieng' ma kawuono ni ayudo kinde mar twak gi moko kuom jopiny e boma neri ma Bondo mondo mi atwak kodgi e wach mar ohala mitimo e yor mbui koro mana kachiel piny owacho gi sani eri osebedo ka temo matek mondo mi one ni chenro mag piny owacho oketi e yor mbui kendo ka eri bende emomiyo sirkal nobiro kod chenro no ero mar keto kata mana yore go mag wifi ma jo ohala nyalo tiyo godo e timo ohandgi e yor mbui ayudo kinde mar twak kae gi moko kuom jo ohala e boma ma Bondo ka eri ka gidhi chako mana gi nying ka gipimo na to en ang'o ma ging'eyo kuom ohala mitimo e yor mbui ni eri to be gin achiel kuom jogo eko matimo ohala e yor mbui to gin moko kuom ohala mage ma gitimo e yor mbui Jinga iluonga ni Awino Fred an jabondo ka kendo e weche mag digital marketing kata ohala mitimo e mbui ang'eye kendo watime kabisa now that sani ji ohero ohala mitimo e mbui ni kabisa nikech wuotho kidhi ir client samoro itiyo gi pesa mang'eny moloyo kitimo e mbui. En ohala mane mi wuon itimo e yor mbui to gin midhiero mage mikalo e timo ohala mitimo e yor mbui ni eri? Gik matimo ohala matimo mbui ng'eny mokwongo apromote content mar ariyo apuonjo computer koro wamanyo students e yor mbui nitie gimoro miluongo e mbui kiluongo ni algorithms koro algorithms gigi lokre koro samoro ka uso ohanda e mbui to ng'ato ok nyal nene mayot nikech algorithms olokre samoro ing'iye TikTok samoro ing'iye Facebook Reels koro bedo ka algorithms lokre bang' sa ka sa
koro samoro ohanda ok nyal chopo ne ji mang'eny ahinya. Sama timo ohala mar mbui ni mokwongo waketo official number minyalo yudwago. Mar ariyo gik madhi gi yor chude. Nitie customers moko manyalo wacho ni obo chudo ka isetimo ne kata isedeliver ne gik moko. Koro watemo ni kosebed trust between an gi clients to ginyalo ga chudo chuth e pay bills kata wanyalo go simu mondo wawuo mondo watudre kodgi. Koro mana kwatieko kipimo ohala mitimo e yor mbui ni eri kod mano miwuotho kachiel achiel kirado gi customers, ang'o minya wacho kuom pogruok mantiere kind ohala ariyo? Joma tiyo gi mbui sani ng'eny, koro irit ji mang'eny moloyo kiwuotho kuom ng'ato ka ng'ato. Mar ariyo, ohala mar mbui ni the cost is cheap nikech wabo matiyo gi data moro matin bundles to waromo gi ji mang'eny moloyo kadwa tiyo kata gi transport, kada wuok kata ka adhi kata romo gi jomoko Kisumu kata adhi romo gi jomoko Ndori kamano, koro en cheaper. Gi nyinga an Diana Awino. Ohala matime e mbui en ohala mar uso lewni. Atime e TikTok kendo asebedo ka kale challenges mang'eny kech ji ok trust e ohala mitime mbui, giweni dhi scam gi, sese moko ok en scamming, to be gima asedhiego maber en ashow gi face na, sese moko adhi live e TikTok kanyo kanyisogi ni ok anya timo gi scam, anya uso ne gi gadieri kendo jomoko osa trusta kendo auso maber kanyo. Yuto miyudo kokalo kuom ohala mitimo e yor mbui ni eri inyalo pimo nade gi yuto made bed ni iyudo ka iwuotho kachiel achiel kidhir jogo miuso negi? Okay, yuto mayudo ka use mbui kae ayudo pesa maber kendo to da wuotho entire sam kendo sese moko koth ochwe yoricho ng'ato nonyisi ni dhi rom kode kumoro kun midhiye go boyo to ko mbui kae to ipost negi kendo i-deliver negi aliva kuma ne gidware no. Erokamano, an iluonga ni Molvin Airo, ajadak Mabondo ka. Atimo ohala mar uso lewni online. To mostly lepwago wapost ga online to customer wa neno to gibedo gi confident nikech gima odwa nyiewo no already oseneno, koro miyowa ga tich mayot. Midhiero mwakale kwa uso online en ni samoro customer nyalo keti mi post ne gino minemo mi hope ni odhi nyiewo gino at the end to ok onyiewo gino. Ohala mitimo e yor mbui en gi trust maber, yani kimiyo ng'ato gimoro oneno gino koro ober moingo miwuotho kachiel chande. Erokamano ahinya. Koro kwatieko ang' nwatieko kod jatelo e wach mar koro kaka unjora suko ka eri mabende chiw tiegruok e wach mar lony mar mbui ni eri. En ber mane ma kata ng'o mi inyalo jiwo ng'ato mondo mi oyud lony mar kompyuta mondo mi okonye e ohala mitimo e yor mbui ni eri? An iluonga ni Evans Ochieng' Akumu, an achiel kuom jotich e Rasuko ka. Gima duong' ma somo kompyuta konyogo e wach mar online marketing kata digital marketing en ni ibedo king'eyo wamiyo ji lony mar tiyo gi mbuye internet. Kitiyo gi internet tiyudo tich mayot ahinya, kata ka koro kata kigo picha, kaka inyalo upload picha, kata kaka inyalo timo content creation, mago ibedo go gi tich mayot ahinya. To nikech wach mar online marketing en gima itiyo gi computer kata computer device, to kwasepuonjo jogi to giyudo tich mayot kabisa ka gitiyo gi computer kata mana simbegi e yore mar timo online marketing. Mana kamano Lydia, mano e paro mar jo ohala moko kuom jo ohala e boma ni Mabondo ka gilero achiel ber ma giyudo e yuto kata e ohala ma gitimo e yor mbui, ka giwacho ni en gino ero mayot nikech bende ok odwaro omenda mondo mi ichop ir customer kachiel. Gino ero midwaro en mano omenda moro matin minyiewo godo gino ero miluongo ne bundles, kata ka jogo eko mabet ka nyalo yudo wifi mondo mi koro itudri gi ji, to kendo giwacho ni ma en ohala ma bende inya timo kata mana ne jogo eko mantiere e pinje maoko, itima kokalo kuom simbi kata yo moro amora minyalo donjo godo e yor mbui. Ka ok kamano aduoke achiel kachiel e studio kionge penjo machielo. Lydia: ng'iewo gimoro online through Jumia marketing, to experience mara kaka aseneno Jumia
ok en gimoro marach. Anyalo trust gi nikech ok en first time aseng'iewo kodgi. Aseng'iewo items mopogore opogore tayudo gi e seche mi adwarogie. Koro aneno ka digital marketing no olong'o kendo winjore e sama idware to gi kamoro amora ma itime. Kaka kuonde ma stima onge ang'o whatever. Aparo ni kipacha ginyalo bedo gi agents magi trust mag kampuni. Monego bed ni wuotho e gwenge ma chope dhi ok bed mayot mondo gidhi gi market products magi uso. Kata ginyalo ting'o samples gibiro godo ng'ato manyalo dwaro moro nyalo ng'iewe. Amor mokalo asenyiepe online kendo online no osebedo ka konyowa. Iyudo ka dukewa gi samoro kidhiye to mondo iyud ka ng'ato nigi gima idwaro samoro iyudo ka gino onge godo. Kendo kichak idhiye tiyudo ka nengo samoro pogore. Koro online kioro gimoro miyude gima idwaro ni search tu tiyude to kendo kidwaro ga en kambi ma genuine to koni ni ka gicho osebiro ni misaneno kore kichulo e luoro man godo osetem maya ka ng'ato kona ni gini en pesa makama to adiri pesa making'io gino to kinyalo yudo godo to gikoni ni wan kuma kama ornwa ora pesa. Anyiewo ga ufana gige beddings gi ema nigi kelona. Gimomiyo na trust gi agent gi ne giyiero agent machiegni e gweng'wa mano miya trust gi. Koro miyo na trust gi ma amiyo gi opportunity mar romo na gik moko. Jomoko yudo thuolo, jomoko to pod oluor ni kuo ng'enye omiyo moko pod oluor. Nakwongo adhi e sim, kasedhi e sim to orona namba agent maya area no asto adhi ir agent no ema koro atudora go matut. Bei ne bedo cheap kasi omiyo nakawe online. Accident ok bed mang'eny ahinya nikech koro gwenyruok gi ji mang'eny e town bedo mathin kasto gini kelo ni nyaka dala. Koro nyalo bedo gi client, labda client is in Mombasa to in Migori. Koro ing'e ni client ndok nyalo wang'o fare ni obiro nyiewo product mar 1000. Koro what we do, we post the products e mbui kasto iorone kaka parcel. After paying the charges ama onyalo pay the commodity cost to that particular commodity. Koro manage the digital marketing. Also save time in terms of okinya wuoka ni the money physically. Koro ng'en kiwuok ni the money physically you lose a lot of money kajitiyo gi fare seche migi kanyo no bende inyalo ka shop olor. Ting'en digital marketing no at any point inyalo mana yawe at any point kata mana gotieno inyalo timo online window shopping. Kasto ber machielo mar digital marketing en ni inyalo yudo variety of commodities within a given short period of time than kidhi physical. Kidhi physical tingini chuni wuotho from shop to shop. Koro online marketing ogolo a very big range. The other time I was in Baringo County. Adoga fayo ni Mogotio, which is in the rural part of Baringo County, nigi Wi-Fi in that particular market. So I urge the government to give county government Mamigori mondo ensure ni o install more the Wi-Fi nikech simbe to wan go ntie nyaka simbe mag loan. But now onego bed ni gi install more Wi-Fi mondo enhance this particular digital marketing. Another thing, digital marketing ni bende also out which mag employment issues. Ntie jok mang'eny mane to gitimo the online business ka gintiere ot. Asenyiewo gimoro online machiegni kanyoche kang'iewo wang' jowi moro online. Ober nikech namba achiel en ohala ma ugoyo muwinjoru to gimi uwinjoru ne mabiro. An asenyiewe mokilna go nyaka Migori kama madhi akawe mayudo ka en gima nitie kaka nwawinjore. Koro en ohala manitie isipokuwa ni samoro achudhe moko nyalo donje to wato masetemo timo tanwang'o kadhi maber. Koro ka chudhe moko manyalo donje to eminyalo ng'i kaka igolo iye kanyo but en ohala maber. Achudhe mang'eny osedonjore gi gieki nikech iyudo ka ng'ato ng'isi ni chul pesa chuth mondo mi okelne mwandu to kichulo pesa chuth samoro pesa no dhi mani kigo nembni go magi advertise go mwandu go eko koro ok gidonji. Emomiyo wakwan ni joga wakati ne wadwanjore gi ji mag digital kata mana ohala ma kinyasani nyaka wang'e to wadil gi kembni mage kata wadil gi companies mamage nikech iyudo ka gigi sani gikelo gi apps mag sim gieki to thoth joga pok ofwenyo ohala madhi mbele nikech
Kionge smartphone kata mana simu ma kinyasani dok nyal timo ohala aina go eko. Nyaka wabed gi internet mar kor gweng' kata mana yor mbui mar tudruok makare. Mar ariyo nyaka wabed gi agents gi eki e kor gwenge wa kwa chande bon mi joga manie kor gweng' bende kata koro biro town kik gibi town to ginyalo yudo gi e gweng' kata mana rural areas konyo ero. Mago gin pach jopiny nyakoram gajwang' kotenore kod uso kata ng'iewo e mbui. Winjo ka dende nitiere wechego motenore kod achudhe mang' nwaduogi mondo wagoye mbaka gi jalony marwa kachiel kod jalomb oganda e mbui kata jalos sinema ni Kwach. Wadhi Kisumu wawinje into jo Kisumu wacho ang'o kotenore kod uso e yor mbui. Millicent kinyalo winja nyiswa ni to Kisumu uchio nade to oganda ma uso e mbui wacho ang'o kiny ma kawuono. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu kaendi kama goye taj kod oganda mopogore ma bende timo tich uso e mbui. Mwadwa ni wago kodgi mbaka ginyiswa ni to tich ma kamano chalo nade, tang'o gini winjruok chalo nade seche ma winjruok ma kamago ok odhi maber. Bende giluwo chike molure kod chike matayo gi ponono kata ka gi dhi court kata ka gi manyo kinde mondo mi okonygi kata chalo nade. Bende pachgi bende wadwa ng'eyo kotenore kod wach lony manyasani modonjo ka mong'ere kaka AI kaka osebedo ka okelo ber kata rach e weche mag timo uso e mbui. Achiel kachiel abro chako kodgi mondo ginyiswa ni to kotenore kod weche mag lendo mong'ere kaka paid adverts kata keto lendo e mbui chalo nade to ere kaka gitiyo. Abo chako kodi mondo ichak gi nyingi nyisa ni in kaka jauso e mbui iuso tich mane to chalo nade weche mag uso e mbui komiu gimoro ni ulandi e mbui ere kaka chalo. Erokamano, an nyinga iluongo ni Evans Ombima. Nyinga mar mbui en Evans Ngozi Nyeusi. Kaluwore gi kaka mbui chalo sani mbui sani chudo kaluwore gi kaka nini mari chal, teko mari e mbui chalo. Koro an anyalo wacho ni mbui chudo. Kech sani kata king'iyo iluongo gi dho ngere ni influencers. Sani king'iyo kata influencers, sani neno ka giler to gidak e udi bende ma gichulo. Koro mbui chudo. Koro wach paid adverts ni, ere kaka otiyo? How does it work? Otiyo ni ng'ato koseneno ka teko mari ber e mbui to obro approachi basto obro penji ni to wati to wanyalo tiyo nade. To kaluwore kaka in bende kisekawo nati ni tich mar mbui ni mane tiji ibo nyaka koro ikawie gimoro winjo nikech mane gima koro bro chulo bills magi. What about teko kata mbi? Teko gi gin ang'o e mbui kae mamiyo ng'ato neno ni Ngozi cha to winja tigo e landa na girani? Teko mar mbui en kaka koro followers to gi kaka visibility minyalo kelo. Yeah. Bende isetiyo kod ng'ato madwa ni oketi kaka influencer? Yeah, setiyo gi ji mang'eny, gi brands mang'eny. Brands madongo dongo. Yes. Chalo nade? Ber. Nikech sani tinde wantiere gi gimoro ni contract. Ma kaponi in gi gine to wa sign contract. Then wawinjore. Alafu watiyo. Yes. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo inyalo nyisa mana ikwanye kod kuma Ngozi Nyeusi owego no inyisa ni to e weche mag tiyo gi employer ibedo kaka influencer ne bedo ga nade to winjruok chalo nade ang'o gini dwarore mondo mi ng'ato kawi ibed kaka influencer. Ka wachako gi nyinga iluonga ni Esbon Migot. Mondo ibed influencer kata jauso e mbui mokuongo nyaka ibed ni ati ni in gi dhano mang'eny maluwi e mbui ka. To nyaka ibed ni ati ni in gi teko kata oteku ma miyo dhano gi nyalo winjo gimiwacho ma gilu gini ma gitim kaka idware. Bedo influencer kata jauso e mbui nyiso ni idwa ni gol ng'ato kawuok e dukani kabiro e dukani kata gidagi ni gol ng'ato e ohala ni kabiro mondo opromote ohala moro ni. To mondo ma otimre nyaka ibed ng'ama nigi teko ma inyalo ywayogo kata dhok malombo dhano mondo owinji mondo lu
nyiew gimi use mbui ni. Agreements chalo nade kata winjruok mabede kindi ma itimo tij influencer? Sama itimo tijni nyaka ibed gi contract. To agreement maber en ni nyaka imbe i-deliver. Nyaka imbe time gimoro ma kata ko bang' dwe moro achiel to ja ohala cha nene ni nitiere pogruok kaka naneno kaka nakelo ng'ani nitiere pogruok moro ka. Koro nyaka ubed ni atini usign contract ma ka oneno ka poni ok udhi maber to udoke contract maru cha kaka nundike u review to ung'iyo ni ang'o mok timre kaponi nyalo endelea kata ok endelea. En kama gimoro nitie ka ni AI, artificial intelligence, osebiro ahinya kendo oganda mathoth ma use mbui manyo yo ma ginyalo tiyo godo mondo mi gimed go ndhadhu e tijgi mar use mbui. Inyalo wacho ni ere kaka AI osebero kata impact mane mosebede godo e use mbui gimong'ere kaka digital marketing? Ng'eni sani piny dongore, to kaka piny dongore to kaka technology be medore, to ohala ka ohala kata dhano nyaka embrace change. Kok embrace change to change bro change. Koro ohala ni gi AI donjore nikech to gi jo use mbui nitie kaka AI ni be sani gin to ber kodgi, lakini ineno jok moko ma influencers moko ma nitiyogo e lando ohala billboards gi sani AI inyogi nikech iyudo ka kambi dhi adhi to losa ng'ato to keto e billboard kanyo. Ting'eni chon ne chuno ni mondo nyaka manya in kaka ja uso e mbui mondo in emidhi ma in emagoyi picha ma ketie lakini gisani koro chuno ni imbe nyaka koro idhi gi AI ni nyaka imbi bed ng'ama very creative ma ohala cha mondo kik fweny ni ati ni ginyalo timo ginyalo donjo e AI ni. Koro nyaka imbe ibed ni ati ni ng'e tiyo gi AI ni mondo ilosgo gigi kapok gifwenyo. Machiegni gi wango ibro mana nyisowa mapiyo ni to platforms mage ma ji prefer which seche ma utimo uso mag mbui? An iluonga ni ji wango, an social media influencer Kisumu ka. Platform ma winjore maber moso Kisumu koni iluongo ni Facebook. Ibro yudo ka Facebook kae wan gi numbers mang'eny, then insights bende be odhuro. Ibro yudo ka an personally kaketo content e Facebook ayudo likes gi insights mang'eny. Moso kaketo content mar obed entertainment, obed political content kamano. Wan gi mbui mopogore opogore ma isewacho Facebook, jomoko tiyo gi Instagram, nitie TikTok nyocho donjo, nitie X, nitiere mopogore opogore, YouTube. Ang'o miwacho ni Facebook mobedo preferred nikech jomoko neno ka uso margi dhi maber e TikTok, moko Instagram? Mano timre because TikTok nitie joma okawo content gi ka ibro yudo ni gimiel, to Facebook kae ibro yudo ka ng'ato keto content ne to oyudo huge insights moloyo TikTok, but and for me Facebook ema aneno ka ber ahinya. Weche mage AI nyalo wacho ang'o? Weche mage AI gire AI ni ma en artificial intelligence. Gini aneno ka en gima ber to bende be seche moko be en gima rach. En gi negative impact gi positive impact. AI ni en or recognize patterns, then tie jomoko manyalo tiyo kode to make some videos more in reality. Koro I don't see ka en gima ber kuoma personally kaka jause mbui. Mana kwa tieko wan gi nyadendi achiel kae ma bende wasewinjo weche mag winjruok kokadho kuom andika kata contract, wasewinjo mbui ma ji ohero. Abo chako kodi kod ponono uketo winjruok e seche ma udhi uso e mbui to winjruok ma kama ogwenyore. Atua mage mukao bende involve udhir okinde mondo konyu koso chagi mondo jipani usana. Nyinga iluonga ni Winnie Wenga Walcott. Auso e mbui to kaduoko penjo ni Mili to anya wacho ni ndalo machon cha ne wakia gik moko kaka small claims, ne wakia
ni inyaga bedo gi contract gi ng'ato kuom dhok e word of mouth ninyaga wuoyo gi ng'ato to mano en winjruok ma kot nyalo chung'e to ndalo masani koro nitie kaka sani kidhi against contracts mane wa agree on to wanyaterie small claims sana en small claims get pesa wagi gin around 150 40 samoro kisetiyo ne ng'ato the whole month to ng'ato tamre chuli owacho ni nokaneno results nokatimo kama ting'eni in gi evidence mar ni post isebedo kiwuoyo about this thing isebedo kitero client isebedo kigo simu koro mago evidence minya tiyo godo kuom dhi e court kata dhi ir okil samoro ok wanya dhi direct nikech okil be bodwaro mare lakini small claims inya dhi to represent yourself. Okay. In kaka Winnie ma jause mbui mane mi prefer tiyo godo seche mida uso ne ng'ato mwandu ko approach ni Winnie adwa ni konya lando gini gichon na prefer Facebook lakini sani aseneno ni ntie uso ama ntie market e TikTok bo depend mana kaka ini uso e TikTok no ntie jok ma dhi miel ntie jok ma dhi bet piny to go mbaka to ntie jok moko ma dhi biro to opuonji kaka itiyo gi serviette itiyo gang'o to nyisi ni serviette ni agolo hanan donge to ntie jok moko be magin gibo bira gi drama gi skit to before you know it ogolo TV somewhere else obiro to onyisowa to mano uso. Facebook for Kisumu, that is mano emanya wacho ni en preferred social media platform mar Kisumu lakini as time is coming waneno ka TikTok dhi kadhe yeah. Weche mag AI nyalo wachang'o bende okelo ber koso rach weche mag timo uso e mbui? Ananeno ni okelo ber kiseelewa gima AI en assistant ni AI nyakonyi kata in kumichung'e ni insert plan gi for the day to AI nyakonyi plan kaka day ni chalo or kaka idhi ringo gi day ni AI nyakonyi loso posters. All you need is to tell it ni adwaro poster marambulu, adwaro ni nyinga Winnie Wengo bed maduong', adwaro ni nying Millie obed matin, to adwaro ni nying ng'ane be obed kanyo. Then odhi loso ni draft. E draft ni podi nya kwere ni mayo kadwa kama, okadwa kama. AI nyalo loso ni video ni inya tiyo godo ku promote products ni miuso. Koro ina depend ni iseelewa AI marom nade. To mane gima dianga jiu jo ohala ma Kisumu ni watekuru time waelewa gima AI en gima konyi okobiro dao en mana ni waseneno bende videos mok beyo ka AI oloso koro mago both the good and the bad maseneno gi AI. Okachiel kuom jouso mag mbui ma Kisumu kata wach ni Kenya mangima ang'o minyalo nyiso jouso mbui kwa tieko any relevant information migombo ni ging'e mondo mitich uso ni odhi maber neno ka nitiere kambi moro noyawo weche uso Kisumu ka to jo uso ma Kisumu keni ne gin tiktokers keni jo uso nogogi ne gin iluongo gi mana ne chiemo gi miel gi kia weche mag contract inyalo miyo jiwo gi wach mano. Anya wacho ni number 1 bed consistent e gimitimo. Inya bedo ni ikia gimitimo lakini the more mitime the more milonye. Number 1. Number 2, kila ng'ato chako kamoro. Onge ng'ama nochako to beda Winnie Wenga. Kila ng'ato ne chako kumoro. Ichako gi uso ne nono, ng'ato nono, ichako gi miel ne ng'ato nono. Next time ng'ato realize ng'ani nigi potential anya kawe akete dukana. Koro okanya wacho ni gima TikTokers notimo was wrong. I know for a fact ni onge guidance to gimbe pok gipenjo koro gini dhi both ways onge guidance ndio but pok gipenjo debe ni penjo ntie tiwacho ni anapenjo Millie to Millie otamre duoka or Millie otamre puonja kaka timo but anya wacho ni along the way I hope they learn that they have value. Ing'e samoro ng'ato timo ga gimoro manono nikech ikiani be nigi value be in gi value Mana kamano Lydia ageno ni twak mwabedo godo kod jo uso mag mbui mawuok Kisumu County kaendi omulo weche mathoth makawuono notenore kod weche mag uso e mbui kiwinjo konyiso jowetegi ni ji dongo
kaka saa sudo inyalo chako nono, to kaka saa sudo iyudo ka koro ng'ato neno ni in kod mbimboro manyalo konye uso gire moro e mbui. Ka kamano kionge penjo, aduoko ni mondo idhi nyime kod twakwa motenore kod uso e mbui e kindeni mag siwidhe mar ohala. Lydia Andrumi. Erokamano Millicent Adhiambo, achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu. Neno moko kuom jogo ma bende uso e mbui nyakoromoga jong'winjo pachgi. Wadwaro wuoyo kotenre kod moko kuom paro ma bende gikelo. Nwawinjo ka ne nitie wach manowach kotenre kod kawa tich ka ok ing'iyo ni to ere chike mataya e tijni, kaeto bang'e ang' iyudori e chuma maliet kata iyudori e bugo. Bedo nade ka? Nitie seche ma influencers kawo tich to tijno kata en wuon poko nono lerne mondo ng'e ni ang'o ma ng'ani dwaro exactly. Nikech samoro ng'eno ohala be gima ji oketo mbele samoro en pesa. Ni pesa no ema ka ng'ato osetajo ni an adwaro ni adhi amiyi 100,000 to pesa no ema koro in ineno ka miyi siso mar kawo tijno. Kato king'iyo ni to ng'ano samoro kata ng'ano wacho ni 100,000 kanyo odwa ni post 1,000 videos, to videos go odwa ni post gi pile from January to December, every single day i post videos 4 per day. Koro ng'ato en gima ong'iyo, en ong'iyo mana ni ng'ani wacho ni miya 100,000 to miya kado rumo. Koro samoro nitie chieng' moro ndalo moro chon mane adhi sign contract mar actor. To kadhi sign to ng'ama na this sign contract ire okelo contract to yelo to nyisa ni ang'e ni kamini manyo en ka. To siemona kama ondikie pesa to gi kama oripo be na sign. Anyise ni contract ni nyaka dhigo, adhi ang'iye aneni iye kae. Nikech ji bende kia ni contract, gik ma ji negotiate contract ng'enyo ken pesa kende. Ei contract ka inyalo negotiate gima iluongo ni deliverables, manyiso ni oripo be ni ichiwo ang'o. Kaka ne ginene ni contract is simply inidwaro ang'o to an adwaro ang'o to aromo kanye. Mane contract. Koro ng'ato senyisi en gima odwaro, ki sign contract no kokinyise in gima idwaro, tikawo contract mok dhi konyi. Nyaka ing'i contract bi ne maber ni iye ka nitie ang'o. Emomiyo yudo kill no mondo mi orang di contract no ber, nikech samoro nitie gik moko mipande iye kanyo. Ing'e nitie kata dhok mitiyo go sama indiko contract ma ng'ato ndiko go dhok moro iye kanyo ma in gi pachi ma kaka in ok inyal ng'eyo ni gima ondik no en gima samoro rach. Nikech iyudo ka samoro ng'ato ndiko ni content mimiya ni adwa tiyo kode e platforms te manitie sani gima bro biro, to in mano kineno. Koro in 5 years time ineno ka content ni itiyo go uso gimoro in a new platform. Nikech 5 years ago or 10 years ago ne wan mana gi Facebook gi Instagram, TikTok ochako biro, Threads ochako biro, moko pod medo biro. Koro koking'iyo contract maber bing'e ni scope ma content ni idhi tigo chopo kanye, gik machal kamano. Mana en mana example achiel kuom gigo. Ng'eny to gi ng'eny, kata mana deliverables go ng'eny ma ng'ato ndiko ni kanyo ni oripo bed ni imiya magi. Samoro bende iketo ni gima waluongo ni expected returns, ma samoro ng'ato nyisi ni adwa mi contract mar 6 months, but 6 months ka adwa ni within the first dwe mokwongo nyaka ne ka ginene ochopo ka, to dwe mar 2 adwa neno result machal kama, dwe mar 3 adwa neno result machal kama. Mano ni e contract, lakini ino kinene. Koro in isetieko itimo mana video tiketo, to video no kata ginene okomit okochopo kumonyu ginene cha kumanyu ndiko no ribo bendo chope, to in mano no kineno sama ni sign contract no. Koro ber sana ni ginene sami sign contract nyaka ing'e ni contract ni wacha ng'o exactly. Ma kata chieng' moro ka ng'ano kochuli kidhi e court, to court kosomo gima nuyie ayie manu ndiko ni mai kaka gima contract wani wacho, to yudo kama na diere gima wacho. Lakini ko kidhi adhi gi wi nono to dhi muoch ni mbele. Manya Yes. mo njo uso dhi gi wigi nono. Hey, I tell you. Gima duong' ayo maber nasetiyo kod gima ng'eny kuom higni mokabich kadhi mbele. To
sama nachako kakia gigi nafwenyo ni contract ber kwa ndikoru koro nitie gik moko adek ma ji manyo kuom mamanyo kuom kaka kwach kawuono ma ng'ato nyalo manyo. Gimokuongo inyalo manyo followers kata viewers ni anami gira ni monde usna kompyuta ni to gima dwaro ji 500 onene kata ji 500 ofollow ko. Ng'at mar ariyo nyalo wacho ni an adwaro gibiluongo ni conversion, adwaro pesa ar kaka dhi time akia kami tich mar uso gini e mbui pesa madwaro usna kata CCTV 100 emadwaro mano yo machielo. Mar adek seche moko dwaro mana followers ema ng'ato seche moko dwaro nikech sama ng'ato timo advertisement online nitie gik moko adek ma ji manyo. Nitie gik miluongo ni either imanyo credibility ni ber imanyo visibility to imanyo conversion. Emomiyo wang'iso ji ni ber seche moko mix gigi ni penjo moro ni be TV be pod wadwaro TV for credibility. Nitie kaka breaking news moko wuok ng'ato ok nyal yie nyaka ko ng'i gi Ramogi to Ramogi wacho ang'o koko wache kato kara ok otimore. Koro gik machalo kamano koro wawacho ga ni ber mondo ing'e gimidwaro lakini som gimoro amora mondo ifweny. Jok moseche somo tiyo kode nitie kaka ne wawinjore losna kata ka video 2 kata ka video 1 kata ka video 3 kete kagi to kinyalo pesa to mae pesa mwadwaro kama aso nitiere gik moko mbende ma ji onego bed ni fwenyo kitiyo kodi. Namba mokwongo seche moko gini inyalo lose sani milos ni video maber gimoro amora maber then utieko kode tich badaye ji biro neno nikech omedore odongo pile ka pile ka gi ji followers 500,000 sani 1 million jipodongo to winjoro utimo nang'o kikede permanently koso obro bedo kotimo kama koro wakwayo ji jogi konyo ji yes lakini winjre uru kako nyalo timo tije to jok ma pod oluor the online wawacho ga ni luor en dhier ok ber kiluoro tema giwacho ni yuagruok imuodo lak ng'eny kana ok itemo molo ka ni temo to fail. Nitie ng'at moro sani madwa chako business kacha to kina chake nang'o aradhi mbui to luor nikech iwacho ga niya en mana 1% emarach ga seche moko to king'iyo 1% tinyalo lose 99%. Gimora mora nigi shida lakini kopo ni vumilia mane maber nitie ng'ata moseloso biashara mare piny ka ne givumilia shida nitiere. Gima wawacho ga machiek ni risk en kaka luoro in gi luoro maromo nade ng'ama nigi luoro mathin grow haraka bed gi luoro mathin gimora mora nyalo timo lakini los kiwango ni kopo no timore ka biashara fail tang'o mabiro timo kopo ni achako to ji ok follow online ang'o mabiro timo ibedo gi backup moro mar A kata B kopo ni ma ok otimore kendo ma osekonyo ji. Koro ng'ata mang'iyo odiochieng' ma kawuono man gi biashara mare to pod itime manual nitie ng'ama manyi sani ok oyudo never mari oyudo competitor mari ng'ama sani nitie gimoro to gigi olewo stock olewo temane kawuono goye picha kete status mari mondo sama ji ng'iyo gik miketo gineno gik mabeyo makelo dongruok makelo chuny to kelo pesa. Erokamano ahinya wayo matin nyakorom ga jwang' chenro en siwinde mar ohala bende kacha no wapenji ni to be iniseng'iewo kata uso e mbui mwapachi kacha waduogo somo ote mago kwa duogo bang' yo matin ma en siwinde mar ohala. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Joka Nyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo nyaka saa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre saa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 8 nyaka saa 10 ma odhiambo.
to inuoye saa 5:45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, to inuoye tich 2 nyaka tich ang'wen saa 4 otieno kod ngeso saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Inwenjane, wan gi theme party kae, tibende biro kirwakri maber. Koro ti gi thuoloni mondo ikaw pari, igole kae piyo. To adwani tema ne timo piyo piyo. Ok adwani no such parino kae kata matin. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chendro N Tundagmo. Wewe twende leo tunakunja kitani. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo nyakwara Mgajwang' Chenro en siwinde mar ohala imba kora mwadhi mbele gi mbaka wa nyakwara Mgajwang' ewi weche gomotenre kod uso e mbui. Pod wantie gi jalony Robert Manyala kachiel kod jalo sinema Nick Kwach mabende wadhi go mbele kae penjo neptut mano mako dhoga ne en mar jok mose wuondi. Mondo mi kik wuondi mo kata mondo kik wuond ng'ato bedo nango ka yudo ka ng'ato ochulo to ok chopi. Ng'ato bendo ochulo to mochopo ok en modwaro. Ere kaka ng'ato winjo bed ne tayo weche ne mondo ka en gi paro makama e wiye. Asante sana, erokamano maduong'. Ji kochiewo pile ka pile gichiewo nekech manyo. To katika harakati mar manyo nitie jok mamanyo gadieri, to jok moko bende nitie mamanyo gi wuondruok. Koro gima duong' kanite en ng'a madhi kelo gima dwaro. Koro nitie gik mang'eny ming'i mbui. Mokwongo kopo ni nyiewo gimoro, wawuondo idwa nyiewo TV online. Idwa ni mondo kelni kata radio online kamoro amora migole. Ng'ini to ben jogo be gin jok mopuodhi. Nitie gima iluongo ni sudo account.
For example, kama ningwa en Robisearch Limited. Kidhi ng'i account be en Robisearch Limited. Nitie gimno ni caption mare gi account name ben madieri. To seche moko gibed opuodh gi kendo moko gin gi badge moko kaka mabulu. Mago be gima ng'ato nyalo ng'iyo mondo kik wuondi. Then seche moko kapok itimo gi ng'ani biashara kendo kiae malong'ne ne kum odiochieng' mokwongo. Ber confirm ing'i history mare, review mare, ji wacho nang'o kuom ng'ani samitimango biashara kuome. Koro ma nyalo konyi mondo kiki itim kamano. Seche moko be nyiso ni kudwa timo biashara online, rom gi ng'ani kama ber ma yanga monenore. Kik odhi odi kama ikia. Nitie ndalo moko mane ng'ato nyiewo gimoro online ni gari. To gari to odhi mane e bungu ni yawedhi nyega ni pesa ni ng'eny idhi ting'o go gunia wadhi adhiya koni. Koro kik ng'ato wuondi ni udhi kama opondo. Kikia ng'ani romu kode magawa kata kama ber ma ng'ata nenou. Ma gima osebedo ka konyo ji. To ndalo masani gibiluongo ni hacking bende ng'eny. Koro onego bed ni keto password motegno. Kopo ni in gi phone number ka in gi email mari nikech seche moko ginyalo oro ni invoice e email mari. To konyagi ko ging'e ni to jogi be gin jok madiera.